bati. Lamo ne piny Kenya obagi okinyi makawuono e magawa moro buore Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto otiyo kod thuolono mar jiwo oganda jo Kenya mondo osir paro mar omenda mabiro neno ni atamalo 3 mag osach jotich ong'adi ne chenro mar gero udi manengogi oyweyo. Ruto omedo ni chenro mar gero udi ne oganda biro yaro thuolo mag tije ne rowere ma pachoka mosiko ka dang'ni bang' kata tok tieko tiegruok margi. Jatend piny onuoyo ni ute mag sirikande geto gero biro nyayo ohala mag mwandu ma itiyo godo e gedo kendo bugo osuru ma pachoka mar chwalo dongruok ne oganda jo Kenya kendo bedo ni piny Kenya ok donjre gope miolo kowuok e pinje maoko. Jotelo mamoko mane oloso e lamo no bende ojiwo kwe kod achiel mar jo piny Kenya. It is very interesting that the theme of this prayer breakfast is reconciliation. Let me say that I am truly grateful to God that in this, our first prayer breakfast, we have come together as a nation. And it is perfectly in order for us to celebrate where we are today as a country. I am looking forward to working with each and every one of you, working together across political lines on matters that are important to the people of Kenya. And in that working together, it is not necessary that we will always agree, but it is important that we work together towards the betterment of our country.